dwaro manyaka sani moko kuom gi hiwinjo kanyo ka bende gin mana ma osingi libro bed kikete tim samoro ni nyikwaram ga jwangi ngin samoro nitiere dani moro man dala kacha oworo ni to nango meni nitiere kata na pogruok mar paro ei kupetka nitiere gigo eko mabede jopuonj na dwaro inyalo paro jopuonj mantiere boriruok mar kupet bana dwaro manyaka sani kakoro chung ng'anyo mage ma osechopie kare nikech nanjo kata mna ka jatendu akelo misori wacho ni medical cover mano kumba mar thieth en achiel kuom allocations pok mar omenda mabende noket kare wacha gi gik mano dwaro gi gimo sekete tim momeni koro ng'anyo makama ochung. Okay, anyalo wacho kama wadwo pondo japuonjo pondo kod Orwa Jasolo ma gisewacho mokwongo en ni the blame okonego bed nyakelo kende blame okonego bed nyakelo nikech adwa nyiso categorically ni one a national executive board gin ji 10 my structure moro be onego bedi koro jopiny ng'eyo gin national officials to kichako chairman en Omboko Milemba, jagoro en Akelo Misori, jalup jagoro iluongo ni Moses Nturima, jalup jakom iluongo ni Julius Korir ma ok Rift Valley, treasurer iluongo ni Jenga Mwedhi, jalup treasurer iluongo ni Ronald Tunui, then we are called secretary, organized secretary iluongo ni Paul Maingi from Ukambani, one called secretary motelo ne weche mag jopuonj mag secondary te, secretary secondary miluongo ni Obocha, one called secretary ma otelo ne tertiary institutions, bende mano be wantiere godo e katiba marwa, iluongo ni Chelimo Chelanga, kod one called national women representative miluongo ni Kathira Bilianga. Kaneno joma nodhi e meeting no, jo National Executive Board, giduto tene giketo signature maggi. Nyiso ni gin ne gintiere e burano mane oluongo gie. Ng'at mane onge ne chairman kene nikech owadgi notho, koro apani ok nobiro. Mana Omboko Milemba. But anyalo wacho ni kaka owadwa Opondo osewacho. Katiba nitiere ng'at achiel kende mawuoyo. Ka usebedo piny e mesa to executive secretary general ema wacho gima timore. Kata kineno jo TSC bende ne ging'eny, commissioners nitiere, timo nocho gine nitiere te, lakini CEO kende ema no wuoyo. Ok onyalo wacho ni Nancy ema no luongo burano call off the meeting gakelo ji ariyo kendgi. Jogi tende nitiere kanyo ero. Koro ka dok piny be kaka jaduong' Opondo wacho, jaduong' Jasolo wacho. Jopuonj ne chunygi lit ahinya nikech gimiluongo ni career progression. Anyalo lere matin. Career progression no kelo gimoro ma before that ne wan kod gimoro miluongo ni scheme of services. In the scheme of service ne indiko graduate teacher gi job group L. Bang' higni 3 no indiko gi job group K. Bang' higni 3 idhi job group L. Kia kanyo titimo penj mar promotion miteri godo mbele ma iluongo ni job group M. Koro job group M ne nitiere ji mang'eny manobedo jolup deputy kata principal gi job group M no. Kane gikelo 2016 ne kelo ni career progression. Career progression odhi ong'injo grubegi. Koro kiondiki ichako gi C3 mani group mane gikelo. Kiwuok e C3 idhi e ichako gi C2 idhi e C3. Kia ke C3 idonjo C4 mano nyaka itim